Wako kendo ni kwa mbele ni riwruoge moko mag ji giwegi koro kwedo paro mar dwaro kit chik aguch omenda mar NG CDF, omenda mar aguch Senate kod mano mar ngaf e katiba. Giwacho ni mano dhi ataro mar chik kendo nyalo mana thiro loch gwenge. Gimedo bende ni chenro mar kawo pach oganda e wi chal ma kamano ne ok otayo yo makare. Bura hakano wacho Supreme Court no nullify kowacho ni CDF is unconstitutional. To ne giwacho ni CDF is unconstitutional because o interfere kod gimiluongo ni principle of separation of powers. Nochiwo bunge ko yiere to nego bed ni tije maduong' en loso chike miluongo no legislation. To mar ariyo en chung represent oganda e wach mar oversight. Neno ni sirikal mar executive tiyo gi pesa maber. Proceeding with this amendment will distort the principles of prudence and responsibility in utilization of public funds as enshrined under Article 201 of our Constitution.